Elizabeth Otieno. Chaka ni weche manyien kandi jopuonjre mag klas 8 manyocha oweyo oko e kinde timo ndikruok ne penj maduong' mar KCPE nyalo yudo fuong'ruok kendo timo penj mabiro mar neno ni gin bende giriwore gi jopuonjre wetegi e klas 9. Maendi noyangi kod migawo mar somo e odiechieng' mar 2 mar penjgo manochakore nyoro. Jafwambo marwa Judith Omondi leronwa kaka penj notimore kawuono. E odiechieng' mar 2 mar penj madongo mag KCPE kod KCPE, jokanyo mag migawo mar somo pod ne omondo yawo kontena mag penj kogwen. E kaunti ma Kajiado, jagoro maongirore migawo mar somo Belio Kipsang ne oriwore kod komishona gi direkta mag somo e kaunti no mar Puodho ka penj go ni kare kinde ma ichwalo gi e sikunde. Belio koni kaka piny owacho gisechako chapni mar neno kaka jopuonjre manyicha ok ondiki kaka jotim penj kata bende gisebedo ka giikore ne penjgo oyudo kony kendo dhi nyime kod somo. Jopuonjre gi yangore ni jopuonj maggi ne oweyo oko ma ok ondiko kaka jotim penj e kinde mane ging'e ni mae penj mogiki e pacho kae. Jok ma Belio koni jopuonj go biro ting'o. Those will not be able to sit for this KCPE. We shall be able to look at ways in which as government we shall assist these children to transit to the next level. So between now and the time we release the results, we shall make sure that we shall have created mechanisms. But what we have said and what we said yesterday, we told our directors and our teams on the ground to make sure that these candidates are in the centers that we are expected to register them so that we can make alternative arrangements of them sitting for this exam. Kaluwore gi ng'ikruok manyo obedi e kaunti ma Marsabit odiechieng' manyoro mar koth mapek mane omiyo chak penj ma odeko, piny owacho koni giseketo ikruok mondo mi mano kik chak timre kendo. The most difficult was in Marsabit because notwithstanding the availability of helicopters, the early part of the morning was fairly missed, which also made it difficult for the choppers to take off. But at the end of the day, we are very happy that the whole country was able to sit for the examinations. Today, I have been informed by our regional director for Eastern that rains have subsided in Marsabit and Wajir. There are some little rains in some parts of Okampani, but we are managing it. Mashogu, mani omondo I container ma Kibera, kaunti ma Nairobi to kwayo mondo mi jopiny e gwenge mar Itanoke kaka Garissa, mondo tudre gi apisa magarita wi malingling mora amora ahinya to e kindegi mag penj. I also want to send my very sincere condolences to the families of those who were affected. That is very, very unfortunate. I think government will continue tightening the security measures in those particular areas of the country. And of course, for government to be able to manage, we ask the local communities also to come forward and give intelligence and information to government so that we can be able to combat and counter those bad elements within our society. Okoninga ngwang nigiikore kendo kuomora mora mar penjo kubineno. We don't expect any single malpractice, any kind of cheating in this exam that we are doing or in the coming exam that we are starting on the 4th. We have done the practicals and we are now remaining with theory, which we are starting on the 4th of this month. E otas mokwongo manyo tim, ji ariyo japuonjre Dorin Gaki kod nyako ma wuondre kaka japuonjre Masi Wairimu nyomaki e kaunti ni ma Nairobi. Judith Omondi, Ramogi TV. Kwa dhimbele ni chenro mag penj no bedo kod ng'ikruok e skund primary